to be nyaka chiwe in a dignified way mang'ani ong'eyo ni tarik 5 ayudo pesa koko timo go budget ne. Ok ni samoro itieko dweche 3 pok otere, dweche 2 pok okele, samoro dwe mar 1 mano donge wakoso wa sirikal. Erokamano. Mura no wach mar social protection bill nyocha winjo kiwuoyo motegno ahinya e bunge. Yes. Yes. Social protection bill aloke mondo waket ing'eni nitiere mantiere sane. Ni in kano chak mi 2000 timiye miye 2000. Okay. Mara ma amend wacho niya, kane in gi nyathi kich suna we CDF okawe opuonje makoro en japuonj, koro wagoli e line nikech en gi nyathi manyalo konyi, ikawo ng'ama chielo. Kane imiyo ji 2400 kako uchumi medo bedo moridore imedo nigo nikech kane en 2000 sukari kane nyiewo siling 100 kochopo 150 onego bed ni sirikal ng'iyo ni sukari en 150 to ng'acha no miyo 2000 koro nyaka mede kaluwore gi hali mar uchumi kaka dhi. Machielo ma bill no kendo dhi konyogo en niya, oken haki mar ng'ato gola ng'ato ni in koro kwa winjire kodi no support masara kia kama nitie criterias mabeyo miluwo ma keto ng'ato mondo yud pesa. Mokwongo en higa, mar ariyo en gi kaka ng'ato hali ne kako dak. Ineno ming'iyo gi jomoko mok josiasa to be kende en gima bedo reviewed ndalo ka ndalo. Ing'iye ndalo ka ndalo. Then pesa ni bende chule e yo mowinjore nikech koro budget ni komi pesa bang' dweche 3 no komi dweche 3 ni chiemo kanye to ni chiemo nang'o kata ken gowi ole makori ol wado ni sami release msara mabe msach jogi ka en tarik 10 giyude ka en tarik ka msara odeko tarik 13 jite yude tok ni margi ni en miya badai hapana ni chiwe samoiro na michiwe wado ni kata kabeto gine mokwongo chak kodgi pinje molony kwongo chako ga gi jog gi mok nyal. Nige jogi manyalo gini gi option en gi savings. Onyalo dhi olo kaw kata advance salary. Donge to jogi to onge go. Mamoro muti. Mimi osinge 2,000 ok nya dhi e bank ni ang'eni bro orna 2,000 miya 1,000 ka gibiro ka ok or mara chai be ng'ade. Gionge gi those privileges. Yes. Erokamano. Ye kanyo be nyocha in gi paro moro